chik matayo alworano dwaro. Maeri en okang' ma tend muspal nokawo mar neno ni nyamburko mating'o jowuoth ok odhung'ore e apaya manie boma ma Homa Bay bang' wuok e stej monego bed ni gipange jowuoth. Chikno ero dwaro ni weg nyamburko pango jowuoth e tesend nyamburko mantiere e bomano ka mago man kod dwaro mar kawo kata loro jowuoth oko mar tesend nyamburkono ka mago matiyo gapaya kaka mago matiyo gapaya ma Homa Bay kochomo Kendu Bay ibiro dwaro ni mondo olorgi kata mondo okaw jowuoth e stej ma Rabuor. Modern bus park. Mano e gima wasewinjore. Gari moro amora moa kanyo kodhi Kisumu, the first picking point mokwongo en Got Rabuor, mano e stage. To kodhi side kamobiro pick mokwongo en mago e mipangilio ma waketo odiochieng' ma kawuono ka ok wang'i mana devolution conference mabiro e county marwa mar Homa Bay ka to ngimawa wawegi city ne wan wawegi to kendo ne generations mabiro. Waseloso ne jowa duto te nyaka employees ma uhusiana gi weche mag traffic. Sani koro nyaka ichange pachi kendo from when, Tuesday mana kaka municipal manager osekowacho ni wadwa neno order kendo wadwa neno very smooth flow of the traffic. Ne jowuoth bende mamiyowa tich matek machungo ji e lak ndara, tem matek ing'e kama bus park mar stage nitie. Ka ok ing'eyo, nitiere bodaboda minyalo yudo karingo, penje kama idhe gari.